Machiegni kendo buya mar Ford ma okwako moko kuom dhowedhe e kaunti ma Homa Bay osebedo ka rocho chenro mag lupo kendo weyo jolupo gi lal. Kata kamano, biro mar buyano e nam Lolwe en hawi maduong' ne oganda moko ma sani gole nyapos ma itiyo godo e mako rech mbuta kendo kelo negi yuto maduong'. Ripota mare e kaunti ma Homa Bay Ali Abich ne otimo limbe achiel kuom dhowedhe ma Ford ogowe kendo yudo thuolo mar loso gi johan nyapos kod jogo magole e buya mar Ford no. Kaunti ma Homa Bay ni kod dhowedhe 143 ma chenro mag lupo osebedo ka dhi nyime kendo sekta mar lupo en sekta maduong' mondiko oganda mathoth mayudo konyruok margi alwora mar nam Lolwe. Kinde ka kinde ng'ikruok e chenro mag lupo thoro bede moko kuom dhowedhe manitie kaunti ma Homa Bay kaluwore gi medruok mar buya mar Ford kata nyuongi makwako dhowedhe makamago kendo rocho chenro mag lupo. Kata odoko ni jolupo ma Ford okwako dhowedhe magitie to ywak, to nitie jogo ma Ford okelo negi yuto maduong' kendo gombo margi en mondo Ford omedre nam Lolwe. Dhowath mangigwe kachud bura mar Angwe en achiel kuom dhowedhe ma buya mar Ford okwako. E dhowadhni mine kod rowere opong'o ma ng'ama ok ong'eyo gima dhi e nyime to nyalo paro ni gibeto bungu ma idwa pur, to kata kamano Ford ni koro chalo burgi mar mula ma gigole nyapos kata dek ma itiyogo e nego rech mag mbuta. Milka Adhiambo en achiel kuom mine mateng'o nyapos ei Ford ka okoni buya mar Ford nokelo negi yuto maduong' en mondo medre nam Lolwe. Katedo ka tayudo ka Ford gow ka to ywaye. Kana donje Ford ni tapuonjora ywaye kaka mon wetena. Kabiro aywaye kama ta sani nyithindo dhi e skul. Aywa buge tachulo fine nyithindo. An gima nene e Ford ni okonyowa kaka wan jomorem malwetwa tin. Koro sama okonyowa ni to wabedo gi mor. Wan Ford ni ok wadwa no dhi ahinya. Ei buya mar Ford ni mamine gitiye ngima gi nitie andaki maduong' kaluwore kod lee mag pi machalo repe, nyang' kaachiel kod thuonde mag pi mabende bute bwo Ford. Kamiel kawacho ni kata doko ni buya mar Ford oting'o lee maricho to ngima gi nitie lwet Nyasaye nikech mane burgi mar mula magiyute. Ini pek to wan ge ipika nikech sami donje ng'ama miyo inyaromo gi raw, inyaromo gi nyang', inyaromo gi thuol, wanego gi e iye ka. To wabeda beda Nyasaye marito wa, wabeda beda jochir. Koro kantie kony minya konywago to konywago do, lakini gini to konyowa. Gini ondiko ji mang'eny, ondiko nyithindo manyowe skul, manotieko, mine ma tich notamo, wan ge iye ka. Buya mar Ford no thoro gowo kendo wuok e dhowedhe mopogore kendo mine gi wacho ni giluwo ndach Ford e dhowedhe ma yamo terogie nikech nyapus magigole ka giuso ne johala materogie dhowedhe mopogore kamitiyo kodgi e nego rech mar mbuta. Ango ne biro jo Nyakach ema ne tiye nokwang'i. Anwaloko mano ohand alot, nyanya, tung kamano. Koro kane waneno ka ji kabiro to gido pesa gi agodo. To nowacho ni ok gine nigi pesa. Ema nomiyo wadonje iye. Mine giriye pie seche buoro odiochieng' ka odiochieng' ka moko bende monde chakre sa 11 kogwen ka gidhi teng'o Ford mar gole nyapos. Evelyn Akoth wacho ni noweyo wande mar uso alot kendo donje tij nyapos mak mana ne oywago midhiero magikale kamoting'o tuoche mopogore machalo tuoche makuodo ich to yware ma okoni osenyo jogi mathoth. To wabire mana nikech sida kaka wanyalo timo onge, lakini tuo to en godo. Mak wanyalo doyo monyalo dogo yath. Mwanyalo konyore godo to wanyalo bedo maber. Yedhe mag malaria to gi en gi tuo mar ywaich. Thoth ne joma nochako tiye chon mane mondo sa 11 kogwen madonjo to wuok modeko. Thoth gi osetho. Ke tuo no ywayegi kasto loro badgi to gihinyore. Koro kony to konyowa. Gisani watemo ni wabiro modeko ka chieng' osegopi. To nitie joma mondo ka chieng' pok ogopi. Jomoko biro sa 10 otieno gitiyo gi taya e wigi. Bende moko kuom rowere matimo tijno wacho ni giketo ngimagi andakie nam Lolwe mar teng'o Ford ka gigole nyapos nikech nok mar tije. Sekta wani aneno ka gini hinyowa konchiel be ene gi ber. Koro ber mokelonwa ni sama tich olal kamae onge tije. Wayudo kama wabiro wa jote. To ka tich nitie wadhi koro ber rach ma en godo ni jowa moko be nitie machiemo ogeng'o negi kaka jolupo man gi yiedhi. Koro an gima kwa sirikal omanye tich kaka
onya golo gini mondo gino wuogaso oyawnwa tije wati. Asara ywaye for almost a year koro. Nikech tich koro tije ne onge kono chuna mondo mi abi mane Ford aywa. Nyapus ma igolo dho wedhe mopogore kaunti ni johala tero nyaka piny libamba ma Uganda, piny Tanzania, kaunti ma Busia kaachiel kod wedhe mopogore ma bende oluoro nam Lolwe kamitie kodgi mar nego rech mar mbuta ka johala ware kuom jogo magole Ford e nengo manie kind Sh2 nyaka Sh5 kuom nyapus achiel. Nyapus luore gi seasons. Ka mbuta tho bech nyapus idho malo kaka sani nyapus Sh3. Koro wan wakawe achiel Sh3, wan wakawe gi Sh3 wadwa use Sh3 gi Simon. Walamo mana Nyasaye ni yes gik moko to ng'enye pi kanyo. Orit mo mana joywecho wago. Ford bende oketi kik dhi. Oket mana yamo ma okwayo matin to duoge e beach. Kata odoko ni joanda nyapus to mor kendo tero alam mar geno mondo medre nam Lolwe to jolupo to ywago reyo ni Ford otamogi tiyo e nam. Jakom dho wedhe kaunti ma Homa Bay Edward Remo wacho ni dho wedhe moingo 37 e kaunti ma Homa Bay Ford okwako kendo chenro mag lupo ok dhi e nyime. Kinde ma okwako nam kaka sani okwako nam tiyudo ko ochungo tijewa kendo wabedo gi lal mathoth mokalo. Oringo koywayo tonde mano chik kanyo kod olombe duto ma samoro nigi garama mamalo kabisa. Bende nyadi mang'eny yudo ka oloro ne jolupe iye mamoko koko yudo yo mireso godo to moko wito kata ngimagi. Ka yore mag wuoth mag nam ma bende ma timo transport mekwa mag rech mwasenegi beaches bende koro ok nyal wuok nikech water hyacinth okeng'o nam mamani bende duoko nengo mag rech chien ka yore mag transport odinore. Jalony e weche tuoche ma ojwang' kod mago moklandre mapiyo Molio Char wacho ni jogo makawo seche buora e pi ngimagi nitie andaki mar gamo tuoche machalo tuoche mag bilharzia ka ojiwo mine ma sani koro teng'o nyapus e Ford mondo obed ka timo limbe kinde ka kinde ute mag thieth mondo migi yedhe manyalo geng'o tuoche ma kamago. Most of the time nitie tuoche moko waluongo ga neglected tropical diseases. Koro neglected tropical diseases mantie e pi chalo gimoro waluongo ni schistosomiasis ma en bilharzia, nitie moro iluongo ni elephantiasis. Koro gima nyalo kwayo ne jowa not only in Homa Bay but all over Kenya, especially in areas where we have lake water bodies, and manani seek early medical treatment. Kineno kamano, seek early medical treatment. Wayudo ga ni jogi ok biga hospital chon. Gibiro ga ka gisebedo gi complications mang'eny. Kinde ka kinde gimane kod ber mare rach mare nyaka bedie. Jolupo e dho wedhe mopogore kaunti ma Homa Bay kande osebedo ka golo ywak margi ni buya mar Ford kata nyuongi tamo gi lupo e dho wedhe mopogore kaunti niendi ma Homa Bay. Kata doko ni jolupo to ywak ni Ford niendi tamo gi chenro mag lupo to oganda mathoth mokalo sani mor kendo go mano tenga nikech giwacho ni biro mar Ford nam Lolwe miyo gi yuto mokalo. Kata doko ni gin kod midhiero mopogore giwacho ni en ohala mok nyalo weyo kaluwore kod yuto mapek magiyude. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya Ali Abich. Mano bende lipot matero wayo machielo chenro en marang'ich welano ka ote nitiere ka